Doho ogolo chik mondo migawo mar lweny kod jolweny mag KDF olosi kendo yangi chike ewi kawo kendo ndiko joma nikod kute mag ayaki ka maendi koro en achiel kuom ng'eto ma jokanyo pako ni biro konyo e kedo kod akwede ne joma nikod kute mag ayaki ahinya e kuonde tich. Ng'eto no otim kaluwore kod bura manotimore e doho kod riwruok ma ok mar piny owacho makedo ne ratiro mar joma nikod kute mag ayaki miluongo ni KELIN e wi rawera moro manoriembi e tiegruok mar KDF kaluwore ni ne en kod kute mag ayaki. Simfros Okinda nigi ler mar wachni. E achiel kuom kepo ma itimoga ne jolweny mag KDF e pacho ka, rawera moro wabiro miye nying ni Kefa mondo kik akweda moro bedie, nodhi mondo en bende oteme hape mar donjo e lweny. Kuom hawi maber, Kefa nokalo penj mathoth mitimo ne joma dwaro tij lweny, kamoting'o pim mar obwongo kod mar del. Tok mano, noyudo barua mar chopo kendo chako tiegruok mare kod jowetene. Ka nochopo sa mar donjo e kar tiegruok mar jolweny, Kefa noriembi kendo kone ni ok onyal dhi nyime kod lek mare mar donjo e KDF kaluwore kod chal mare mar bedo kod kute mag ayaki. Kaluwore kod andika mar riwruok ma ok mar piny owacho mano Kenya Legal and Ethical Issues Network on HIV and AIDS manokawo bura mar Kefa kendo tere doho. Kefa nopim chal mare kiling'ling' ataro mar chik kendo chal mare nolandi ayanga ne jowadgi manonego gichak godo tiegruok e kar tiegruok ma kamano. Doho mar jotich ma Eldoret tinende ogolo chik mondo migawo mar lweny kod jolweny ma KDF olos kendo yangi chik e wi ndiko joma nikod kute mag ayaki e thuolo mar ndalo 90 mabiro. Kamano bende jatend KDF ochiki mondo odhi e doho e thuolo mar ndalo 120 mabiro mar yango ni chikego ochopo kare. E ng'etono mabiro dhi e historia mar piny Kenya kaka okenge madito ma ogo e kedo kod akweda ne joma nikod ayaki, doho ng'ado ni tim ma kamano notim ataro mar chike marito ngima ng'ato e pacho ka. Doho bende ochiko KDF mondo orwak Kefa e kepo mabiro, ka ok kamano giler aching' gimomiyo mano ok nyal timre. Bedo ng'eto mokwongo e pacho ka e wi akweda ne joma nigi kute mag ayaki, jokanyo ni kod ilo ni ma dhi yawo yore mar chiwo thuolo maromre ne ji duto ma ok orang chal mar ng'ato. Kendo kepo mabiro mar jolweny dhi neno ni ji duto mokalo kendo ni kod dwaro mar donjo e lweny otimo kamano. Motelo ne dhi e doho, Kefa nochul silings milion achiel gi wiye e wi akweda manokale. Simfros Okinda, Ramogi TV. Bas wadhi yumo.